Ondiek wach senators makoto seyo makamago gi wachni mogik dibed mana. Kendo kanyo tadwa pogora gi japuonj Owidi kabisa. In a way ma odhi yien as a very good friend of mine. Wasebedo in several struggles together. Number achiel, wangi constitution. Senate nigi secondary oversight over the county government. Senator is not the primary oversighting officer. Primary oversight body and county assembly mar Homa Bay. Makara kidwa petition a court, tibiro penji ni did you go to the county assembly? Governor onge gi power mar loro ne members ma county assembly duties maggi kaka jaduong' Owede wacho no gisedolo gi. Gine ma giyiero members ma county assembly ma ready mondo midolgi. Koro ka jopiny oseyiero members ma county assembly go, magi make gi, koro make gi ema gitigo. Ema audio yanegi. But gima jowa timo e Senate be is not fair. Ayie ni gine maging'iyo kaka itiyo gomenda. But nitiere questions ka gisepenji then koro gidhi ridicule. Iluongi governor, ibedo ridicule. Nyichi neno ka nyaka officer moro mar county government iriembo from position e komo bedo. No, that is not your seat. Go away. While question tidwa no answer from away kuma no chore a committee no. So there's a lot of disrespect Macheral Gayus in Miso, Makatana the chairperson, Senator Kajwang. Bende okose bedo very honest Amor in his questioning. Kata anema bedi governor, kata inimi bedi governor tomorrow Sharon. Nitiere expenditure. Chien moro na explain ka, to ne nyen moro paro na explain gik ma. Kwa dhiyo koko ka alero ne wan gi sido ka. Now watch any questions mean no bedo raised the auditor general. Samoro boko bedo raised a time ma those accounting books ne poko chopo to the accounting officers. Koro yoro ni sama senator penyo mok, samoro penyo mok ma tu peti, ma king'iyo ni governor mangimo ka a whole day in the Senate, ipenje gik ma nyaka county assembly no se penje kendo en gi duoko gi. Nyaka wangi of course ne Supreme Court rule need the Senate nigi power to summon. But the problem need the Supreme Court no could explain need to summon on which kind of matters and to summon in which manner or to question governor in which way. Ne omegi blank check koro gitiyo godo mar court of governors and waneno facts ka council of governors owacho niya gidhiro gi moko twist gi mondo mi gigol pesa moro mondo mi eka yal gi yo moro and egima ne giwacho kanyo and I'm very happy for the first time council of governors obedo thuolo mowacho ni extortion is too much in the Senate. Mano will not be happening. And kaka Ken Ondiek kadwa kwayo jokanyana ni weche Senate go magoro tindo governors were doing a good job. Kopore nitiere challenges to ibiro yal challenges go at the county assembly but gima dwa tieko go awacho niya an kabiro ka ing'eya weche ga an chon nachako ni mondo onagi oyie wati gi government mar William Ruto mondo wabede tiende ka mondo chieng' moro ka William Ruto tieko to